Adwan wadhir Bishop Arguin Yoto ka bende nitire county ma Kisumu. Bishop Yoto ageno ni koro weche mag tudruok waselose yo makare machiegni twako kinyi makawuono Bishop Yoto ka bende nitire county ma Kisumu solro makamagi angeni sebedo kiwinjo kaka Bishop Odera ka achiel kod Bishop Ogonyongede osebedo katwako tudore kod weche mag solro. In korka kori kaka Bishop mano mar Holy Trinity Church in Africa mano diocese mar Masogo Central weche mag solro ma jostelo ka achiel kod josiasa osebedo ka golo e kanisni mopogore opogore pachi korka solro makamago en mane to sani makoro waneno ka ikwedogi akweda makamagi wuok oko nikech ang'o gi sani Bishop Yoto. Kamano Joyce kuom luongo wa studio mar Ramogi kawuono adwaro mondo akaw thuolo makende mondo agoyo kamano ne Ramogi Royal Medias to e weche ma e kindegi wawuoye nyaka wakwongo wabed gi pogruok waket gimiluongo ni boundary mondo wang'e ni ka waluongo solro waluongo sadaka waluongo tithe koso waluongo. Omiyo an adwaro mondo awachi namba achiel ka wasomo muma kaka winjo ka Bishop Ogonyongede osesomo sani en ni chiwo igolo ne kuonde lamo ok nochak kawuono kendo ka wasomo muma e kitabuno machon ahinya mar Ezra aneno ka kingi moro miluongo ni Cyrus mane mar Persia nowuok mondo mi okaw pesa ma kore lach ahinya mondo nodhi ogergo ohinga e hekalu e dala mar Jerusalem. Ma nyisowa ni gini nok ochakore kawuono. Adwaro mondo awachi ni sama wawacho kawuono ni wariembo pes ma kamoro ji birogo adwaro pogo pesa ma jaduong' jasiasa birogo e kanisa gi pesa manitiere allocated budget mar Kenya. Ka jasiasa obiro e kanisa gi pesa obiro e kanisa gi pesa mamare to ka dipono oyudo pesa ne yo marach to mana kaka winjo ka jaduong' Bishop owacho ok en our responsibility kaka kanisa mondo wapenjgi ni pesa gi ugolo kanye to ang'o momiyo ukelo gi kama. Then mar ariyo Joyce adwaro mondo awachi ni sama ng'ato neno milion 20 kaka pesa ma kore lach ahinya mok onego kele e kanisa ng'ato onego ng'e ni kanisa to budget ne romo nade. Omiyo an adwaro mondo apinga ahinya wach mosebedo ka nitie e kindeni ma wacho ni pesa ma josiasa kata jowetwa magin political leaders gole kanisa ok onego gigole kanisa. Aparo ni ma en ich wang' ok ber kendo en gino ma kamoro ka wabedo motang' to dhi kelo lweny maduong' ahinya ka koro ji ng'iyo kanisa kaka kama rach. But Joyce nyaka wach bende ni nyaka kanisa bed very careful e seche ma o receive pes mawuok kuom josiasa because ka josiasa chiwo pesa ka gitimo pesa e lwetgi to gikelo to giwacho ni wami siling 10,000 kata 1,000,000. Aparo ni mano is not the biblical perspective. Muma owacho no very clear ni gima badi kora chicho golo badi kora cham kikne. Omiyo amon kendo atamora ahinya mondo mi jasiasa okaw pesa maduong' kata matin to wacho ni anagolo maromo kama. Nochuno Yesu Kristo mondo bed mana machiegni kod kama ikete pesa. Eka noneno ka dhako moro keto ela matin. Kano seneno ka jomoko diketo madongo mama chaka nobiro to bolo to chako wuok to dhi to Yesu nowacho ni mane ng'ama golo pesa maber. Omiyo adwaro mondo wang'e kaka jokristo kendo wang'e kaka jokenya ni sama watimo gigi to nyaka wang'e ni chik mar piny bende ni kodwa because kisomo article 8 loso on the separation of church and state church and state government. Koro omiyo an adwaro mondo awachi ni ka josiasa obiro e kanisa let them humble themselves and whatever gimoro amora ma gigol ka ging'eyo ni gin under the authority mar Nyasaye kendo ok gin authority margi because ka wawegi mondo gibed under their authority to ema wabiro bedo gi compromise gik ma gidwaro ema koro wabiro timo kendo ok wanyal siemo wang'gi e seche ma gitimo marach. Wiyi ok nyal wil ka higa moro mokalo kane wan gi COVID ne aloso kuom jolemo ma odak e State House ma koro ok nyal siemo gik matimore maricho. Omiyo jolemo nyaka chung' motegno kata ka gikelo pesa pod nyaka wanyisgi gik matimo maricho e piny. Ka ngima mar thieth rach nyaka wasiem ni ngima mar thieth rach.
ka education system of the maber, to nyaka wasiem education system of the maber. Ka waneno ka nitiere abduction mimako nyithindo tibiro nwa gi pesa madongo kanisa mondo waling nikech koro ok wanyal wacho. Awacho ne jolemo nyaka wakwer ni gik maricho pod nyaka wawachi nikech wan ema nyaka wasiem social evils mandiek. Point maber ahinya.